Kamoro moro maintie jaro mar LOLWE TV ene kine makare maintie chero mar kuku mar wach mikelo ni kine ka kinde kod anje Flombaka antire kod jatend migao e kaunti mar Kisumu kaindi weche go koma gi industrialization Hon.NERRY ACHAR mabeno bro loso godo kod kocha e weche moko madhi nyime e kaunti ma Kisumu. Akaw thuolo neri mar waki e studio marwa mar LOLWE TV waziri. Ero kamano Jeff Mbaka. Moso ganda maneno LOLWE TV. Oganda maneno LOLWE TV amosu ani luonga ni Neri ACHAR an minister motelo ne migao mar industrialization kod energy Kisumu County. Ero kamano waziri kaka jatend migao nero mar industrialization and energy. Ngani ma Indian sector mabende very important e pacho kaindi ana kama timo weche mathoth ahinya kachiel kod projects mopogore mano nego beni bende dhi nyime Kisumu kaindi. Inyalo nyiso ne to nyaka sani iri migao mar industrialization and energy gini chenro mage mabende osebedo ka dhi nyime. Moloyo kaka energy Jeff iyudo ka energy sani endi thoth ji ne tiyo gi yien tiyo gi yien michwako tiyudo ka sani endi yien ji oseng'ado ma sani yien odong' matin forest cover ma Kisumu tin kabisa ma idwaro ni watere malo koro nyaka wawuoge wach yien michwako mondi sani be gitin to kendo iro mawuok e yien no iro be inyo oganda kuom yo mar health. Koro gima watimo sani endi wadwa ni mondo wati gi tedo ma sani maber. Koro migao mara sani endi wasenyiewo gimiluongo ni ethanol jikos, energy saving jikos. Mwadwaro ni mondo wabi water wapog ji matin mondo wachak nyiso ji yo maler mitedo go sani ma ok keth gine oketh alwora ma alwora kendo ngima mar ji bende ok omi ji tuo mar kor. Koro mano ere gima watimo sani. Mar ariyo wadwa gero gimiluongo ni bio center makelo gas mitedo go koluwore go wuoyo mar dhiang' to gi wuoyo mamoko kata mana yugi mag taka yugi mag taka go nyalo golo gas mitedo go kata mana water acid nyalo golo gas mitedo go. Koro mage mwatimo sani endi manitiere factory maduong' modwa gero Asogo Nyang'oma osechakore mar timo mano ero. Mano ro koluwore kod weche mag energy. Energy kendo wadwaro ni kech stima nengo ne ni malo. Wang'e ni serikal oseywa stima ne ji to iyudo ka stima nengo ne ni malo. Sani ji nyalo mana tiyo kod light matin to ok mang'eny ahinya. Koro wadwaro tiyo gi solar nikech wan gi chieng' mang'eny. Koro sani endi wan gi mipango mar keto solar energy e Kisumu County mabiro menyo nderni chirni to gi gweng' ma ji odake. Mano pango ma wantiere go e wache mag energy sani. Kwadonje industrialization gima nyaka watim industrialization sani. Iyudo ka pur agriculture ni piny kabisa Kisumu County. To wan gi lowo maber, wan gi pi, wan gi gimoro amora. To pur ni piny. To gome pur ni piny nikech iyudo ka jomo setemo pur ka ng'ato puro nyanya to ka gisekayo kata nyanya no kuma gitere nyanya onge ai to koro miyogi samuoyo nikech oyudo ka olal en gi lal chiro onge koro ka en gi lal kamano ero koro ji owe puro nyanya ji owe puro alot kata mana gwen sani ji opur nikech iyudo ka gwen pidho gwen masani kata tong' wagolo mana Uganda to kata tong' joma golo tong' kaendi iyudo ka nengo no tong' tek molomo wa Uganda nikech ang'o nikech feeds nengo mar gik mag chiemb gwen gi chiemb dhok kata chiemb jamni nengo gi ni malo kabisa. Koro miyo ji samuoyo mar timo yore mag gine. Koro in industrialization gima wadwa timo wadwa ni mondo wakony wachno industrialization wadwaro gine add value kawude ni kaji kaka sani endi wagero tomato plant kuchieng ugero tomato plant sani mano kar nyanya ma loso nyanya marego nyanya koro kuchieng tomato plant but Migingo school Kairabur en gima dhi mbele sani endi ma wan kod budget ma higa ni mwadwa ni watie kaka pok ochopo dwe mar 6 financial year ni ai to waketo machine koro kwaseketo ngiso ni ka ji opidho nyanya koro wanyalo ngiso ji mondo opidh nyanya wanyiso ka ji osepidho nyanya koro nitiere kama koro gikele nyanya ma warego nyanya no ero waloso tomato paste kata gi gik mamoko go ero ai to wamanyo chiro mwatere nyanya no
Sani endi governor oketo budget maduong' e wach mchele go down mabro add value to mchele. Koro mchele ok be kaw kaka ikaw e puodho sani nengo mayot kadhi Uganda. Kapok higa ni orumo December apani migao no bro bet ma noselose ma nitie kama itere mchele. Koro mchele inya use nengo maber ma governor luongo ni farm gate price maber. To mano bro encourage jopur. To kendo mchele bedo quality maber mwanyalo tero kata pinje maoko mwanyalo yudo market. Karo chele kanyo jopur osebedo ka ywak ahinya ni nengo chele ok ber, especially aero irrigation scheme gacho ni nengo ok ber, gichandore tich thoth ahinya ka ito at the end of the day ok giyud profit kata ne ochele gi. Mano ere makoro mpango mantie kata sani endi governor oketo budget maber madhi loso wacho chele. Ma ochele nengo ne dhi bedo maber. Osebedo ko wacho farm gate price dhi bedo maber. To kendo mchele dhi bedo kata mana kaka aero kidhi Mwea. Ineno ka Mwea ji chung' mang'eny nikech ji nyiewo mchele. Koro wan be aero dwaro ni en kama center ma obedo associated gi wach mchele. Koro mano ero dhi timo. Mar ariyo pamba chon cotton chon ipuro pamba ma thoth wan opuonjwa gi pamba. To pamba no be sani oseto. Ido ka sani demand industry no ero tho. Tieno kacha chanene wacho nani udwa ni mondo mi revive cotton industry. Wa revive cotton industry. Koro mpango nitiere mar governor odwaro revive Kikomi. Kikomi. To Kikomi wa revive kwa riwore gi Jaramogi Odinga University. Mama no mpango mantie kendo dhi mbele sana. To kwawe Kikomi governor sani okete budget mare loso industry mar textile. Ma en gima dhi mbele kendo dhi chakore bang the next financial year chakre di mar 7 en pango mochako dwa loso textile industry. Madhi ndiko ji machiegni 300 400 maloso makuoyo lewni. Koro ibedo kata ka uniforms madhi mag jo skunde to kata mana lewni onyalo yudo lepo e nengo mayot. Uniform mag nyithindo dhi e school nyalo yudore e yo mayot. To ok ni to textile industry maloso ni ok ni county dhi timo ohala. Joma nje timo ohala mag uniform kata mag tweng'o industry ni koro gikelo order gi tweng'o e yo mayot kendo ginyalo twang'o gik mang'eny e yo mayot e nengo mayot mondo giuse nengo mayot. Koro mano ero industry mag wadhi chako timo. Mago gin gik moko modwa ni mondo mi chak tim. Mago ero nitiere budget masani. Budget masani. Tinyalo nyiso nade waziri koteno kod weche mag kembe mopogore mantiere Kisumu. Nyaka sani nyalo wacho ni Kisumu ka indi Kisumu as a county wantiere kod kembe adi mabende nyalo bedo ne gin employment opportunities ne jo. Kambe mag industries watin go Kisumu ka. To chon industries mang'eny. Ineno kaka sugar industry. Chon ne ging'eny. To sani githin. Okonego beni apani the normal trend onego beni kane ging'eny to onego beni gimedo. Ting'eni ining'e siasa ma Kenya kaka osebet. Kendo iseng'eyo kaka siasa oseinyo. Samoro thiro dongruok, samoro bendo nyalo chwalo dongruok. Siasa osethiro dongruok kuonde moko mag Kenya kaka Western Kenya. Siasa osethiro koyo. To kata ka kende iyudo kata mana Central ne nitiere coffee ne nigi pesa kabisa. Sani endi coffee otho, industry mar coffee otho. Ok ni ka kende. Koro iyudo kata mana sugar. Karwa ka endi mostly en sugar. Iyudo ka sugar industries otho. Koro sani endi county government governors ma Western Kenya ma governor wanitiere committee mane president oyiero. Niche gisechiwo report gi. Ma en mana gima koro dong' mana timo sani. Mondo gichier the sugar factory. To Jeff ka wuoyo kodi sani endi Muhoroni rego. Sani Chemelil rego. Muhoroni rego, Chemelil rego. Samo wuoyo kodi. Koro governor ng'iyo kaka ginyalo tiyo gi national government. Mondo wang'i ane ni to ere kaka ginyalo nyiewo mashinde ma modern mondo girege yo makare. Mondo niang' mipuro odhi mbele. Nitiere sani kendo mpango mar loso special economic zone Miwani. Ma lo serikali osechiwo. Koro en mana cabinet approval emiwa rito. Kosetimore to en gima
dhi chakore. Mano special economic zone midwa los Miwani. Miloso Miwani. To maro Mbei chande to nochopo kure. Ene mano. Ene mano. Ene mano. Ene Miwani no. Ene Miwani. Kech Miwani area achiel. Area achiel. Koro loe mopogore. Koro lo mane nitiere Ombei waweyo nikech otin. Koro wadhi e lo mamiyo. Lo mane nitie Ombei choweyo nikech otin. Ne ok we nikech weche go mag tungni kata ywagruok mane obedo e kind jopiny kaachiel kod un kaka sirkal. Ywaruok ne onge. Ywaruok ne onge. Koro ka ne nitiere gin jomoko mane chiegni auchiel mane obiro kanyo to ting'o placards ogo koko. Mago ok jopiny. Mago ok jopiny. Ng'amonyiewo ogo koko. Auchiel gi gin jokure. Ok gin jopiny. Auchiel gin jomor. Nobiro ogo koko. Gin jomor nobiro ogo koko. To gimomiyo anyisi kamano. Ok gin jopiny. Ok gin jopiny. Gimomiyo anyisi kamano ero Jeff. Jopiny go nitie Ombei kanyo ero kata Miwani kanyo. Jopiny go nigi jotendgi. Gin gi MCAs, gin gi MPs gi, governor be margi. Koro jo MCAs motelo nego gionge go gi shida, wacho ni giyie kendo gidwaro gini. Kendo wambe wasedhi kanyo makata mana sani endi feasibility studies. Wasedhi kanyo mang'eny gi jo World Bank. Kendo jopiny ge mwaromo kendo girwako kendo girito gini. Gisiso girite gisiso mondo ginobi. Koro wacho ni maka to ne jomor. Maka jomor mane go koko. Ok ne jopiny odak. Kata insani kidhi. Ok nawinjo kaka jotelo kata jopiny kene. Nawinjo kaka jotelo, senator, the former governor no wacho ni deliberations no nego beni otim gi jopiny go eko. Ok ne ipogi apogi dechiel ni oyo ka wadwa timo. Ing'eyo Jeff gima timore. Gimoro miluongo ni public participation. Yes. Public participation ka governor ne campaign. No campaign gi manifesto ne gi gik manodwa notim. Ma ji oyiere. Yes. Mano was the biggest public participation. Koro jopiny ko koro moko gi onego beno tema nikech no se campaign. Koro o implement. En koro implement. Mano mokwongo. Mar ariyo. Onge giminyalo timo e Kenya ka. En by law, by chik, onge giminyalo timo e Kenya ka mokitimo public participation. Yes. Kata mana budget mwaloso gani. Kokitere public participation to kodhi mbele. Mano through the law. Ok ni ng'ate mohero. Koro koko ma ji goyo giendi gin koko manono. Onge gima nyalo timore without public. Erokamano waziri mar industrialization Hon.NERRY Neri Otieno Achar wantiere kod studio kendo bro kayo matin ka ito kod bro dhi nyime ka bendo bro lero mabende weche go eko mag Kibush Sugar Factory mane nitiere weche mandike kod kocha ni ne chocho ratiro mar kor lwasi ne ochunge okanyo ne sani to position ne kanyo ochunge koso tiyo waziri bro nyiso mago eko duto kachiel kod research mane gitimo kanyero manene giyudo maendi ni kuku mar wach kod anje folomaka. Kamoro moro mantie jarama LOLWE TV wacha kod wuge thuolo mar ariyo maendi en chenro mar kuku mar wach kod anje folomba ka ntiere kod waziri mar industrialization Kisumu kachiel kod energy Hon.NERRY Otieno Achar mabende waloso godo kainde warango weche go eko mag kembe koni kod kocha mabende ntiere Kisumu manyalo konyo oganda kachiel kod mago eko mantie to kod kaka gikonyo oganda. Waziri achaka rwaki studio marwa. Erokamano Jeff. Ne wadhi nyime kod wacho weche go eko mag industries kata chenro go eko mantiere godo ne wantiere weche go eko mag special economic zone. Yes. Special economic zone en gima koro oseikore sani feasibility study manyo itimo magi jo World Bank oseikore sani ma report gisechiwo ne governor ma sirikal bende sani endi osekete budget koro nitiere mana cabinet papers ma osekadhi e sirikal to en gima wachako special economic zone to en gima dhi change Kisumu to Kisumu kende odhi change Western region. Yes. Odhi change Western region. Yes. Ekinde ka kinde ka oganda loso samoro wacho ni udwa kawa a lot of time planning as a county. Na imbedi sejo ka wacho ni weche mag dongruok kone kod kocha ok gine. In kaka waziri mabende nitiere sirikal mar governor Nyang'nyong. Mind is it the true position koso mind mana siasa? Planning en onge gimo Kenya timo moketimo planning. To mar ariyo every yiga ka yiga wan gi budget mar bilion 10. Yes. To pesa ni endi watiyo ga kode. Pok wawinjo ni pesa no dok ni wa plan. Ni okwati. Uti pesa. Pok pesa gi odok ni o plan. Maiso ni gisetiyo. Utiyo ga yiga morum.
Koro tich to dhi mbele tich tire. Yeah. Mana kaka gavana wacho. Tich dhi mbele ni tich kuma dhi mbele sectors kote. Tich tire. Nikech pesa no watiyo kendo kodok. Watiyo kode morum kendo tin. Wadwaro mana mang'eny. Mondo in kaka waziri kiwacho ni tich tire, ang'o momiyo thoth mar oganda ma Kisumu to neno ni maendi ok en adieri mar wach? Jeff, ng'endi gigi endi inyalo ng'injo gi matindo tindo. Yeah. King'iyo health sector. Yeah. Health sector dhi mbele. Ng'eli ni wachako wach mar UHC kaka pilot. Yeah. To ne en pilot, en gima ni itemo. To kiteme nyaka en bende obed gi ng'ikni moko nikech en gima itemo. Yeah. Emomiyo noyier kaunti ang'wen matem. Koro teme ni ng'iyo ni to makosa mage mantie mondo losi. Mondo koselose mobedo maber to en gima koro itimo gi Kenya mangima. Yeah. Koro health system dhi maber sani. Yudo kata sani endi nyoro yath kata kidhi osiptende sani. Gavana nyo oro yedhe mang'eny ma sani yath nitiere osiptal kosiptal. Sani endi gavana nyo ndiko medical officers nyo medo mang'eny. Madhi 250 ma omedo. To kendo sani en gi mpango ma anytime sani endi saa asaya idhi landi positions 2,500 dhi mana 2,600 madhi joma dhi tiyo osiptende. Koro health. Koro mago gik madhi mbele matiyore sani. Koro ng'ato wacho ni gimoro ok dhi mbele, mano ero health. Kwa ng'iyo nderni waloso nderni. Ten mana ni wan gi ayo marach kama wantiere kae moloyo kaka Moroni to gi area mar Kanonite. Iyudo ka gine pi ka koth ochwe to ketho nderni, floods. Koro iyudo kwa gavana tiyo gi pesa mang'eny higa ka higa mar nderni. To nderni iyudo ka higa ka higa koth yweyo gi ng'adore. Koro nenore ka gima ji ok ti. Koro sani gavana obiro gi mpango mopogore madhi chakore higa mwawuoyen. Sani koro dwa nyiewo machines tingni to gi loche to gi machines maloso nderni. Gigi kosenyiewo tidhi teri e sub county. Wach mar contractors dhi rumo. Koro county dhi bedo gi machines mage. Aito gavana dwa loso gimiluongo ni road maintenance team. Road maintenance teams ni dhi bedo formed gi jogweng'. Nyiso ni jogweng'no ema dhi loso road maintenance team. Gi maintain ndara mane gweng'. Koro omigi tingni, omigi loche, omigi maram to gitimo maintenance kendgi. Tichulo gi be. Koro mano dhi timore. Dhi miyo ndeche wasani endi dhi bedo condition maber kachakore higa ma koro wawuoye. Mano gima timore moseketo budget gigi dhi nyiewo. Mano ka koro wawuoye ndara. Energy aseng'isi gima watime energy sani madhi mbele. Industry aseng'isi ni Masogo gine mare biocenter magolo gas mayot ma ji nyatedo. Gerore sani Masogo Nyang'ong. Kochieng tomato plant wagero. Sani wadwa chako textile. Koro ka ji wacho ni gik moko ok timre. Koro gik moko timre go kang'eyo nikech wanto watiyo gavana tiyo gik moko timore. Erokana nya waziri. Wadoga dema tine sekta mar sukari ka inde mwating'e jopur mar niang' ma bende osebedo ka ywak e kinde mathoth ahinya. Bende wang'e sekta ni nitiere kod ji mathoth ahinya ma bende tiye kembe mag sukari. Nitiere weche mag chochni kone kod koche kambi mar sukari ni mar Kibos. Kane jopenyo complain ni ketwa kor lowasi weche go nodhi nyim doho nowacho ni mondo mi chung kambi no ero ne adieri ne nitie wachno matin. Wach ni ochopo kan. Jeff ing'eli wach mar pollution. Pollution en shida ma inyo the whole world piny mangima. Pollution en gima ochakore chon. Mineno ka sani endi idwaro ni mondo jopith yiende mang'eny, pollution ng'eny, industries nyaka cause pollution. To kata man industries kende. Kata mtokni maringe ndara kelo pollution ahinya. Koro pollution wuok e yore mang'eny. Pollution wuok sani endi ji ong'ado yiende, ji pure tie aore. Koro iyudo ka pollution ka pi obiro to yuelo donje aora ma keto silta oche. Emomiyo neno kada pi koro hinyowa sani. Nam sani ka koth ochwe neno ka nam ochido. Nam olokore rabuon. Nam olokore rabuon nikech pollution mar lowo. Koro pollution en gima onego ng'i e yo malach. To en gima idwaro nogeng'. To dhano tigeng'e ok ni chungo ngima. Ok inya chungo ngima, en mana gima itimo ka ji dhi mbele. Factory gi kapok olosgi nitiere government agencies ma miyo gi approval. Sani Jeff kala kidwa gedo nyaka igor ot miter matim approval. Miket midhiri jonema ma mi certificate kigedo. Koro kata factory mora mora kigero ne gikadho through approvals gite. To Kenya ka endi en piny ma luwo chik. Chik wan gi NEMA, government oloso agencies ma police
bedo kaka polis mang'iyo ni weche mag pollution kaka NEMA. Koro NEMA onego bed ni tiyo tijgi. To NEMA ka tiyo tijgi ka gineno ni nitie factory ma ok dhi maler, gin gi chik mar loro factory. Koro gik moko ma ji kelo ni ji dhi e kotgi, an aneno ka thoth gi gina siasa ma ji goyo activism. To ok ni mano be rach, mano be ber. Nikech nyaka ji bende ng'i gik matimore ni timore yo makare. To onego bed ni watimo gi e yo ma ok hiny ng'ato, yo ma loso, ma kelo dongruok, ok ma ketho. Koro kata ka ineno ka nitiere factory moro matimo pollution, nitie yore minyalo tigo. Inyalo report ka NEMA nyalo dhi kuno ero. To in bende inyalo dhi bet kodgi piny, ing'iyo ni to ere kama kethore kama okethore. An kana kawo tich mar industrialization, nadhi Kibos an awuon. Ibedo kodgi piny. Mabedo kodgi. Ma uloso. Ma apenjo gi tang'o matimo. Ayudo ka ji tiyo kanyo kabisa. Kendo gindiko ji mang'eny. Kendo en achiel kuom factory ma sani endi kelo dongruok ahinya economy ma Kisumu. Nikech mondo ndiko ji mang'eny, to kendo gik ma gitimo kelo no ohala mang'eny mar pesa, mar tax. Gichulo tax pesa mang'eny. To koro nang'iyo wach pollution. Koro kwa ng'iyo pollution, gitera ging'isa kaka gik matimore, kaka ne gichako, complaints osebet, gi gima gisetimo nyaka seche. Koro ka gisetimo gik mang'eny, ma gik ma ji wachogo, gin gik ma ok timre sani, ni pollution iti. Giolo gik moko e aora. Koro gimbe giwacho ni gin aora ni endi konyo ji te, to be ma giywayo ka gitiyogo. Pi mawuok e Lake Victoria ema gimbe gimodho. Koro sani sama oloso niri waziri, court nowacho ga ni mondo gichung for some time. Ok ang'eyo ni ang'o matimore sani, gidhi nyime koso gichung. Kibos dhi mbele. Court manowacho nochungi na anakia. Nikech Kibos dhi mbele. To ka gidhi mbele to court notamo. Mano is content. Ma ok nyatimore. Nyiso ni Kibos tiyo, court manochungo Kibos. Ka court nochunge to ne gitimo appeal, ma court oyienegi gitiyo. Onge ng'ama nyalo tiyo against the court. Yes, mano ere ni riambo. Kibos tiyo, to kendo Kibos no ero kata sukari kende. Kibos no nigi industry sani abich kanyo. To kendo wach mu pollution, kidhi Kibos kata sani endi anyalo invite kaka un jo media, onego be numbo konyo wa wachni. Ok ni koro iluonga kata an makora wacho gini kende. Adwaro ni in bende invite. Nwasede kai. To umbe kuseneno, umbe reportore un gi muneno gi wang' madadier. Nikech pollution matimore river aora no. Iyudo ka prison makan. Gine siwa. Donja aora. Gine the biggest pollutant. Okata Kibos. To kendo nitiere kambi machielo. Nono luongi nyingi nitiere donation be no otimo investigation. Ma Kibos is not the only pollutant ji timo pollution. Nyaka one farmers watimo pollution e aora. Ka goli oko mar Kisumu to kembe wa moko bende nitie machalo kaka Sony Sugar gini, ma bende sani ng'ene ochalo gima yombni opodho kadhi maber ahinya. Gin bende concerns mamoko ma gin godo ni giwacho ni kembe machalo kaka Kibos gini gima miyo koro gin kembe ma ne nitie luwo Nyanza motegno koro thirno. Adieri mar wachno duoki. Adieri onge kanyo Jeff. Competition Kibos okemonego other sugar factories. Ji compete. Koro kokinya compete okinya wacho ni ng'ato ne. Koro in ka ji odhi gocho go opira ng'ato oseloi to kiwach ni ng'ane mothiri. In odhi ikri mondo ibed ja mpira maber mondo imbi loye. Yes, nikech economy ni en mar competition. Kibos timo mana mare, gin giloso factory gi rego. To niang' be ok gichun ng'ato noter kuno. Iteru kendi. Koro wach moro ni githiro factory moko magonge. Sani endi moro ni rego maber sani, Chemelil sani rego. Magima gidwaro sani endi gidwaro mana modern machineries mondo gibed more efficient. And then also chulo farmers ka niang' odhi. Be ginyalo chulo. Ka ginyalo chulo ere mondo tiende mondo ng'ato gol niang' Chemelil ni kelo Kibos to Chemelil nyalo chule kendo rego maber. Koro ng'ato nyaka tim gima dwarore ma moro farmers. Yes, maonge ng'ato nonego ng'ato. Mago ero siasa. Erokana nya waziri. Wach ni minyalo hewa godo e kinde ni. Wach monyalo wacho sani wach mar port bende nyalo nyiso dakika achiel moro ni to en kama chalo nade sani.
Port no to kanyal wuoye sani. Yes. To otiyo matin nikech iyudo ka sani mo dhi mang'eny oko. Meli rengo. To mondo yawe to okanyal wuoye sani. Apani ibiro landi. Sama sa ochopo ni ibiro yawe. Erokamano, wach miwewago. Wach maweyugo sani endi Jeff, en sani endi gimomako piny masani. Wach corona. Momako piny mangima kendo chungo piny mangima sani. Koro mane ere gimomako wasani. Makata mana gavana. Mane gimomake maduong' ahinya sani. To gimomiyo corona omake go sani endi ni ere kaka wanyalo geng'o mondo kik corona odonji. Kech kodonjo en gima tije tek. Koro gimotimo sani en geng'o corona. To ong'iso jopiny mondo luw chike mogol mag geng'o corona kik bedi. Kendo ji okaw gini endi ma serious. Nikech gini ma kodonjo to onyalo tieko oganda. Kendo kotieko oganda to nyalo hinyo piny higni mang'eny. Koro mondo ji oritre kaka idwaro. Kik gikaw gini katuge. Koro sani endi gima gavana ng'iyo. Gavana sani ng'iyo mbele. Ma sani endi otiyo gi gine gimancho form ni Kisumu Social Economic Forum. Sani endi oketo gi kendo gitiyo matek sani mapani mpango gi chiegni mana tieko. Mar ng'iyo post corona. Post COVID 19 recovery. Nikech sani do ka economy ochung'. To bang' ka koro tigini orumo mibiro yawe economy. Ere kaka wanya timo recovery piyo mondo kik ji hinyre. Mae gima thago wi gavana sani motimo sani endi. Mondo los post COVID 19 economic recovery. Ma en gi mpango mang'eny mondo recovery otimre piyo, mondo ngima ji odog piyo, mondo economy odhi mbele kendo ji obed gi ngima maber. Mane gima otimo sani. Koro ritruok ema ji oritre kaka dwarore. Mane gima nyalo weyogo sani. Erokamano ne waziri Hon.NERRY ACHAR, mano waziri mar Energy and Industrialization Kisumu County, kuom kawo thuolo mari mar chopo studio kendi mondo molos kod oganda. Wachako warar kendo odiochieng' machielo oriti masani. Erokamano. Kawuok e LOLWE TV, an Jeff Lumbaka.